be une gi buok moro dipo ka ji igi owang'ore adier maonge wach moro mar siasa. Erokamano Trevor. Kaluwore gi an awuon, buok ok apar ni onego bedi kaluwore ni wan jok machiegni gi sirikal wase digest this finance bill to a level more understand. Lakini nitie jomoko achiel kuom gi gin josiasa wa ma temo wacho gik moko mamiyo mirimb ji dhi malo ahinya. Lakini ka in iwuon ikawo patik mondo idhi bed piny gi finance bill ni mondo mi isome, kik iwe ng'ato machielo somnigo otimni interpretation then obi onyisi ni gini en kama kama. In iwuon ikawo finance bill no, isom the proposals that were made in the finance bill, then you come up with the issues that you would want as a japiny mondo mi oloki. Nikech as a government ne wayie ni wadhi bet gi conversation about this finance bill. That is why we encouraged ni jopiny kik we mondo mi josiasa ema mondo osom nigi finance bill mondo giduogi giwach ni gini rach, wa reject in totality. No bera. Jopiny osewuoyo, gik mane richo i finance bill aparo ni has been addressed, and according to me, from where I sit, I can sit and count even anyalo kwano ber moinga par mar finance bill kaka sabowuoni. Kwana owinji. Mokuongo, dong ne wagolo VAT on bread. That is one. Mar ariyo, dong wagolo VAT on transportation of sugar. Mar adek, wa exempt eco levy from locally manufactured products, finished products, donge. Mago maybe yini mago ne gik maricho tema ne nie chik mar omenda. Yes, ne gik maricho, and by then ne en proposal. Trevor kata ini nyalo bedo gi proposal as a human being. And it doesn't mean that it will happen that way. You come up with a proposal, then you idok chienting yoni budget achalo nade. Proposal nani ohingo budgeta, koro I have to find a way of how I finance this proposal. That is one. So by then ne waluonge ni proposal. Koro ne ane number dek. Wa exempt ginene. Pension schemes deductions. Wa exempt those earning 20,000 and below will not be subjected to pension scheme deductions. But then, Jokman, it will now start from 30,000. Mano is another win. Another one is the VAT threshold registration. Don't we increase from 5 million to 8 million. Again, the E-teams, moro mane watero ne aslas. Doing anyone say the canton never also gi aslas, don't get. E-teams mane watero ne aslas in their businesses. Wagole, it has been preceded. Wagole niya, ka your turnover nini is above 1 million koka, you will be liable for the E-teams. But if it is below, of which we are ngayon ni aslas o mangen, their turnover nini cannot surpass the 1 million mark, so they won't be affected. Mano tadier, to koro seche motim gigo ten kech koro chalo ka gima sirikal nokungo yie ni gino ne rach, omiyo gol moko. Yes. Okay, mane kama chako go. Ni gise yie no rach, omiyo gol moko e gi kanyo. To seche mowuoyeno, be gidhi gimedo road maintenance levy gi siling 9. Mamano pesa madhi e mafuta. Gimora mora matimore ka endie nyaka ngata tigi mafuta. Mano dong nyiso ni bech ngima pod dhi mana medo idho. Siling 7 Trevor, ok siling 9. En siling 7. And then Trevor kata ining'eyo koth manyocho chwe pacho ka, o kata pacho ka ke. It's just a proposal we made gi siling 7. Ineno ka bech ngima dhi idho nikech medruok mar pesa mar mafuta. Sani Trevor do ing'eni okapar ka wanyalo penjo mari ka to ya jaduong. En penjo mayot. Ka bech mafuta idho dong bech ngima dhi idho. Ngima dhi idho matin. Okay. Yes. Koro embo nego gole koso. Koro wawe ok wanyalo weyo loso ndara Trevor nikech gigi osekethore and we have to rectify them. Okay. Yes. Sankara ni